Owere kod mago, jaod bura machon mar Rarieda Raphael Tuju otelo wuoth mar kilomita 50 kowuok Kisumu nyaka Ralingo kaka achiel kuom chenro mag chiwo computers kod laptops ne rowere e kanisa mar Ralingo ACK kar chung od bura mar Rarieda. Tuju nosir kod gavana ma Siaya James Orengo kod jaod bura mar Rarieda Otiende Amolo mabende osingo gero kar tiegruok e weche mag lony ma nyasani e kaunti ma Siaya. Jotelo bende osingo chung' gi rowere e tego talanta magi mondo gikonyre godo e ngima margi mapile pile. Project no one direct internet through Starlink. Manjisoni the fast speed internet mwango ka and same level ma nyalo yude America, ma nyalo yude UK, ma nyalo yude Nairobi, kamora mora. The creation of this hub can be replicated in the county. We have seen in a very practical way how young people and others involved can use technology in the communication and information sector to make a living. And it is very, very, rewarding to see people in a very simple way using technology, earning a living in the village.